Machiegni kendo. Jatend piny William Ruto dhi limo gwenge mag Masawa jumbe 2 mabiro kuom thuolo mokwongo nyaka ne gikethre kod jalupne machon Rigathi Gachagua kendo riembo osiepe Gachagua e komiti mag od bura mamalo kod Senate. Limbe Ruto biro e kinde ma jodak ma Masawa osebedo ka tamo josiasa masiro Ruto wuoyo kendo goyo negi koko. Kaka jafwambo moro mar siasa Chris Owino kolonwa, Ruto chano chako chenro mag dongruok e kinde limbe mare, gino ma jonon siasa wacho ni en temo duoko jomasawa kuome. Bende limbe Ruto dhi loko pach jomasawa. Dweche 5 bang' loko ng'eye ne gwenge mag jomasawa, jatend piny William Ruto chano dok e counties 6 mag jomasawa dwe manyien e limbe mare mar juma achiel. Ruto ma osebedo kaluorore e gwenge masiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga dhi timo limbe mare mokwongo e gwenge mag Masawa ma osebedo ka wach wach kode nyaka ne thich oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua dwe mar 10 higa mokalo. Wananchi wa Karatina, mjambo. Limbe Ruto ineno kod jonon siasa kaka okang' mar temo sero kendo jodak mag Masawa ma osebedo ka obalo kod sirikal mare nyaka ne gol oko Rigathi Gachagua. Bende limbe ma kamano dhi loko pach jomasawa. Kura mar Masawa kaka some en kura moseamua. Gin giseamua ni ok gidwa Ruto. Kata otim ang'o? Kata ogerne kata kila ng'ato ndara mar dhahabu mar mula madhi e ode ok bi lokre. Joka osetieko ni ng'ani tich osetamo. Gin gisewere gi ng'ani. To kendo kik wapar ni kuch Masawa cha inyalo pogi. Gin ka gisekawo direction achiel to mano e kuma gidhiye ka rombe. Koro ok ane ka nitiere pogruok moro madhi bet kata otim notim nade oket jogi e apis mang'eny manade. Sani kaka Ruto osemakore gi jodito mopogore, Raila Odinga ni koni, Joho ni koni, Oparanya ni koni, jomopogore opogore. Ruto chaka chaka wuoth odhi Nyanza. Koya Nyanza odhi Coast Mombasa. Koya Coast odhi Western. Koya Western odhi North Eastern. Koya North Eastern odhi iluongo nang'o Ukambani Eastern, Lower Eastern and Upper Eastern. Mage kuma odhi sere kura. Jowa ma jo Central gi nosewe Ruto. Ne giwe Ruto chieng' mane Gachagua ogol. Gionge gi Ruto. Ruto dhi Central en ketho saa gi pesa. Sama ne gichwanyore gi mane en jalupne Rigathi Gachagua, piny nyotuk e Mount Kenya kendo nyo jo Mount Kenya oyungni mana ka gima giwuok e sirikandni, mano jopiny, ok jok manie telo. To Gachagua bende osekawo opportunity no momedo poison Mount Kenya mang'eny. So mano nyiso ni e seche ka immediately ne ok onyal medo dhi Mount Kenya kamano nikech e sechego kanomedo dhi gi thuon to ne nyalo kelo koko mang'eny ting'e ni president bende irito. Gino nyalo end up ni jomoko chako hinyore kanyo tichako ikete wiyi. Koro it was good mondo mi obed gi chien matin mondo gino kwe. Limbe Ruto biro e kinde ma Gachagua osegoyo tach e dalane ma Wamunyoro kuom dweche mathoth kendo romo gi jopiny kod josiasa mag Masawa ka onyisogi mondo giwere kod tend William Ruto ka bende osingo mar chako duond bura mare manyien dwe mar 5 higani ma owacho ni dhi bedo od jomasawa. Josiasa motenore kod William Ruto bende oseyudore kama diny e kinde mokalo ka jopiny goyonegi koko kendo riembogi. Mae kelo penjo ni en kit rwak mane ma jomasawa dhi miyo William Ruto. Jomasawa biro miyo Ruto rwak mar ng'iye. Obiro dhi kacha kowuok ewi mtoka kama to joga ng'iye, ma ker obiro, wawinji, wawinji, wawinji. Kotieko wacho gik mowachogo to jogo biro dhi. Jo Mount Kenya to ok bi kelo koko. Lakini gik midhi wach kanyo te nikech sifa moro nyowuok bende marach kuom jatend piny Kenya William Ruto ni en ng'ama riambo. Koro jo Mount Kenya dhi ling' aling'a to gise make their mind ni idwa wuondwa. Koro kata iwacho adieri to gidhi nyiera nyiera ni mano miriambo. Kaeto kiny ni ne gigo te kosewachi ka giketo e TikTok. Mano e gima aneno ka dhi timore. Kendo ing'e ni gimoro kendo kuom jomasawa gin ing'e ni ginyalo bet ni kata samoro gidich kodi. Koro buchi ne mok gibi bire. Koro mana joma tin ma gidhi temo mobilize ema bodhi e buchego. To lakini nambni moko maneno ka rwake ndalo manotimo campaign ka to ok apar kodhi yudo. Gachagua kod kweth mare osebedo ka seyo William Ruto kuom tero dongruok e gwenge mamoko mane ok omiyo William Ruto ombulu e yiero mokalo kendo jwang'o gwenge mag Masawa mane omiyo ombulu mohewo milion 4 e yiero maduong' mokalo. E limbe mare, Ruto chano yawo chenro mag dongruok kaka kongo apaya madhi e gweng' Gachagua ma Mathira, tieko kongo apeyni mag Mau Mau Road kod chenro mamoko mag dongruok. An kaka anene to gini to oserumo. Kata oyawo manade to ok bi romo. Ing'e ni ndalo mane jo Masawa balo gi Uhuru, ne gikonega ni wan ok wacham ga ndara. To Mau Mau Road no en ndara maduong' kabisa e piny Masawa kanyo. To jo Masawa neno ni kata ka ndara oger to ji to nindo kech, ok ochunogi. Gin maduong' negi en wach mar pesa e mfuke. Koro kata Uhuru ne ginyiso ndalo cha ni kara ndara milosogi ok wacham giga. To nineno kane ochopo chieng' yiero kuma ne Uhuru wacho ni mondo gidhiye cha nok gidhiye. Nikech uchumi nosekethore. E kinde timo lokruok e sirikal mare jumani, Ruto ne odhi ataro kod geno mag ji mathoth bang' weyo jogoro mongirore mawuok e gwenge mag Masawa e sirikal mare kendo medo gi lemo ariyo. Jonon siasa wacho ni William Ruto ne temo nyiso oganda jo-Masawa ni sigu mare ni e kinde kod Gachagua ma ok jo-Masawa. Kinono mane yo ma Ruto nyalo dhigo, obiro nyisogi ni en lweny mane kinde, en kinde gi Gachagua. To jo Central dhi penje ni ang'o manochwanyou manomiyo igolo Gachagua? Ok obi dwoko. Ok koro nyisogi ni en ok ogolo PSS gi, okelo CSS moko kendo, mano ok kony. Jopiny orito neno josiasa mag Masawa motenore kod Gachagua madhi teno Ruto e limbe makamano, kit rwak ma jo-Masawa dhi miye kaachiel gi lokruok ma limbe makamano dhi kelo e siasa mag Masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.